Emano bene di bedo mi samartuak marodi makawuono nyakoram gajuang Nases ma jopuonjre madirom 300 no bago ng'anyo nyaka e log tich mar migawo mar thieth ka gidwaro ni mondo migi lesen mayienegi dhi nyime gi tije mag tiegruok kata internship. Jopuonjre go mag Mariany kod kuonde tiegruok mopogore opogore oseokang' ma jatend migawo mar thieth Eden Duale ng'ado ko barupegi kata obedo ni negisechako tijegi e kuonde thieth jumbe 3 mokalo. Giseo paro manogol gi jatend migawo no madwaro ni jopuonjre duto tiek sombgi kendo rwak ogudu eka imiyo gi thuolo mag tije kojolo mag puonjruok kata internship. One very eligible mar internship. Kendo an atieko school, an personally atieko school June 2024 nyaka sani. Graduation nitiere jok moko ma ok nyal graduate nikech issues achiel ariyo adek. To king'iyo maber, all of us here wa qualify mar the internship nikech king'iyo Nursing Act gi the internship policy wach maber niya graduation ok en a prerequisite mar the internship. I have underlined the part where I was awarded a degree by the University Senate. I have brought evidence and we have also written a petition to submit the CS himself. Unfortunately, on Friday we tried to submit, but we were not allowed by the security officers. Mano Kenyatta kwa modhi bedo godo bang' dakika machuok kende gi bang' Kevin ka chelgi Clinton okelo maduto gin Nases mag jopuonjre mabende wadhi ng'iyo matut kotenre kod ng'anyo margi kachiel kod kao barupego mano osemigi mar internship. Kwa dhi mbele, duol machung' ne kedo gi